Obila e boma ma Kisumu odino ne achich moro ma itudo kod ohand uso simbe ong'we yamo ma okwal e bus park ma Kisumu. Mohingo simbe 50 ma obila chich ni nokwal noyudi e dukano seche mane obila omonje. Tend obila chich ni jagono osebedo ka kawo simbe ma okwal kendo ouso ne oganda ma Kisumo. Olone tesend obila ma Kisumu Central ka koro irito tere e doho. Simu bedo traced gi gima iluongo ni email to email no ka gibiro to gikete e kompyuta manie tokani to luoko koro simbino kata idware ok nyal yudi. Nitie jakuo ka Masugu miluongo ni Mrefu nyinge machielo ok abi wacho. Ng'ani emosebedo ka simu ma jokwoye kwalone tikelone ka. To jokwoyego be protect e ma kapo nono polis obiro to gin ready for anything. But kawuono jopiny okonyowa mwaingogi gi teko gi jokwoyenego mwamake mwayudo simu 40 gi gik milosogo simu matindo tindo gi mfuke mag simu mang'eny kabisa manie toka ka manyiso ni kara simbe ji mang'eny kabisa osekwal kaluwore gi mfuke mantie toka gi. Koro gima amedo kwayo ni wan kaka polise wa joma tin ok wanyal bet kamoro amora to yieuru mondo ukonywa mondo wan be wakonyu mondo ji odag gi kwe Kisumu ka.